gi TV Homa Bay. Jodak mawuok e gwenge ma oula thoro ywere kaunti ma Kisumu koro ywak mondo sirikal owuog oko mapiyo oketo kenge manyalo konyo e kedo kod oula motelo ne kodh El Nino ma oselandi ni nyalo chwe pacho ka. E kinde mamoko kuomgi temo keto ikruok maka kod kacha, moko to koni nyalo onge kaka ginyalo timo onge kapok koth mapek no chako chwe. Millicent Adhiambo nowuotho kuomgi kendo loso sigara ni. Lendo mar wach kodh El Nino manyalo chako chwe pacho ka e thuolo mar dweche 2 koro duogo paro mag lit kod achiedh nade ne jodak mawuok kuonde maula thoro ywero. Jodak mawuok Kapuothe kaka achiel kuom kuonde dak maula thoro daro e ji yango gi chuny lit kaka oula ma osekalo osebedoga ka daro familia mathoth e miechgi gino maro chungi magi mapile ka pile piny maru. Kwa nyo binye wach kendo ni mabok kabisa kech pine jadarwa ka kwa dhi centers mamoko moso schools kata kanisni mamoko kanisa sana wadhi schools to waje ne dwe mar 10 no kwa neno ofia kalura ne dwe mar 10 yudo ka nyithindo ni school to ka nyalo dhi kuro onge yani let mwaneno sama pio biro to wadara. E kinde ma jodak moko kaka Samuel Asudi yango ni osechako keto ikruok maka kod kacha, moko kuomgi to ywak ni yuto gi ni piny makaka ginyalo konyore onge e wach chikruok ne El Nino. Kama mimi nimeanza kuprepare, nimeraise kidogo kwa saizi. Hata sisi wenyewe kuna mmoja yule mwenye at least anaweza raise juu nyumba kidogo. Kuna yule mwenyewe hata ukiangalia hakuna, anaeka tu kwa flat at least yani apate mahali pa kujizuia kidogo, lakini sasa shida ni hiyo maji. Nilikuwa na uchungu mingi sana, hata kazi saizi sina. Hata penye zenza nikali kapandisha kukodisha nyumba pia kuna, sababu hapa nimejenga, nimekaa hapa na familia yangu yote. Na sina pesa kwenda kurent nyumba mahali pengine tena. Jodak gokoro goyo duondgi piny mondo sirikal owuog oko mapiyo okonygi e yweyo aore modinore, gero ohinga kata gabions oikunde mag jot e kindo kenge mamoko motelo ne El Nino gore piny ponono gibiro gidar e mieregi. Onyalo medo hinyowa nikech nitie kuonde moremo ok ochopo nam. Koro kaka ilande no biro ni aber mondo mi sirikal obi mondo ne kuonde modong' ma nyalo kelonwa matatiso go maka ponono ni El Nino biro to nyalo hinyowa. Koro wakwa kaponono ni kodhno nyalo biro mang'eny to sirikal mondo oiknwa kuonde mamoko makata ka pigno biro to wanyalo dhi mwakonyre. Koro wakwayo sirikal, ka sirikal nyalo yie to mondo konywa gibarnwa ujine kochakore Kasagam nyaka daraja mwalo hipo nyalo konyowa. Tend kaunti ma Kisumu korka korgi kokale migawo mochung'ne kedo gi masiche mapoya oyango negi e sani gidhi nyime kod keto kenge mag kedo gi midhiero mag kodh El Nino kidek kelo e ngima jodak mawuok kuonde maula thoro ywero. Wan gi budget mar gigo to about 150-200 million manitie masani be watiyogo. Mano watimo assessment Ombei no ayudo about 38 streams maricho gi canals. Nyando be no ayudo so many, Ahero Ward, Kubura bende the same. Sani as kako wuoyo ni twasetimo most of them. Mo said the silt gi makasa kakot ne chwe kawuono to pi biro ringo maber. Kuonde ma oula ohero daro ji nitie evacuation centers. Evacuation center duto mantie Kisumu County gin 29. Magi biro tok duol mochung'ne rango chal mar kor lwasi pacho ka lando odiochieng' manyoro ni kodh El Nino mapek biro chwe chakre dwe mar 10 higani ka Kisumu en achiel kuom kaunti za 18 mapek kod midhiero mar El Nino biro nenore e ahinya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kapuothe, kaunti ma Kisumu.